Kod Lydia Okeyo. Lydia, inyalo nyisowa ni to lwasi chal nade kanyo, arita chal nade ne jatend migawo mar omenda nikech wang'e ni gimoting'o duong' mokalo nyaka mi arita makare. Lydia. Erokamano ahinya Milton. Wabiro achiel kachiel ka oya apise mag migawo mar omenda ma pacho kaka the National Treasury, kama bende igeno ni jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u thuolo machuok kochakre sani ang' ne wuogi e kapet makwar mantiere toka kanyo achiel kachiel kochomo od bura kama isome budget mar piny Kenya mar hik omenda 2024 2025. Kaka isewacho Milton, kendo inyiso jowinjo marwa ni okinyi mang'ich nobedo koto gi jofwambo kama bende notemo lero gino momiyo wang'ni budget ma wang'ni obedo mamalo mogik nyaka ne chwe piny, ma en budget mar trilion 4.006 ma bende en mamalo mogik nyaka ne piny chakre. Omiyo penjo mathoth osebedo kanyuole ni to en ang'o momiyo budget ni odhi malo kamae. Kuom mano nochiwo ranyisi ni wantiere e kinde matek. Owacho ni piny Kenya noya e wechego mag COVID-19 kata coronavirus ma bende noseto uchumi ma pacho ka kendo owe ka uchumi okethore. Ochako wacho ni piny Kenya nobedo kod koth mapek bende nokelo kethruok ma koro dwaro omenda mowinjo bed ni ilosogo gigo ma bende nokethore e kinde mane koth mapek nobiro. Kaeto bende owuoyo kotenore kod kech kata oro ma bende nosene e pacho ka nyaka 2023 gi moko kuom dweche 2022. Owacho ni magi gin gigo mosekelo midhiero ne piny Kenya. Kaeto bende owacho ni dok chien mar teko mar siling kipimo gi dola, mano bende en gino ma bende osemedo kelo midhiero ne uchumi ma pacho ka. Owacho ni kaka piny owacho gitemo duto ma ginyalo maneno ni gichiero uchumi ma pacho kae kaka achiel kuom yorego mar medo yuto mar oganda jo Kenya kendo medo kwan mar osuru ma ichoko e pacho ka, mano motiso ni revenue revenue base. Koro ma en gino ma bende koro wang'iyo ka bende odhi golo twak mare e od bura. Kata kamano par ni owacho nitiere okenge ma sirikal osebedo kawacho ka owacho ni nitiere sirikal osebedo ka ng'iyo wechego motenore kod loso thuolo ne tije ne rawere. Owacho ni ma en yo ma bende dhi konyo ni oganda obedo kod tije pacho kae. Bende owacho ni king'iyo maler Milton, wasebedo kod dok chien e kwan mwandu ma itere pinje maoko kata export. Gin mwandu ma bende yae pinje ma yae e piny Kenya kadhi e pinje maoko. Iyudo ka owacho ni magi gin mwandu mosedok piny. Kuom mano sirikal temo duto manyalo maneno ni gimedo kwan mwandu miloso e pacho ka kendo itere e pinje maoko. Kata kamano penjo mathoth bende penjore kendo nyuolore kotenre kod ni to ere kaka idhi med kwan mar mwandu miloso e pacho ka kinde ma bende kembe koro iloro, oganda jo Kenya moko iriembe tich kaluwore gi pek mar ngima, pek mar meto mar osuru ma bende osebed ka ineno e pacho ka. E bende onyiso ni gitimo duto ma ginyalo maneno ni giketo chike mowinjore ahinya te chirni ma pacho kae mondo mi gine ni giketo omenda e lwet oganda jo Kenya mondo ono ni ponono ni igolo osuru to idwaro osuru to nitie kaka ginyalo yudo osuru ma gidwaro. Kata kamano Nyakurom Kajwang' par ni en kinde ma bende koro oganda jo Kenya yuago pek mar ngima. Omiyo jatend migawo mar omenda Njuguna Ndung'u wacho ni seche ma osuru odhi seche ma wechego mag budget odhi malo nyiso ni osuru bende idwaro mamalo. Otemo golo ywak ni onge ng'ama dwaro nomedne osuru. Oganda jo Kenya osebedo ka ng'ur ahinya kotenore gi paro mar oganda. Pach oganda mane ochoki, ng'eny oganda osebedo ka golo pache kawacho ni kwan mar osuru masani idwaro ni mondo ojuogi odhi malo. Kuom mano owacho ni duto magitimo kaka piny owacho gin mago mag bero nyaka sekta mar kofi kata kahawa kaachiel gi sekta mar chai. Duto giwacho ni gitimo duto maginyalo maneno ni giyudo gimedo yuto mag puothe, yuto mag chirni, yuto mag loso mwandu e pacho ka, yuto mag kembe. Ka bende giwacho ni ma ema dhi konyo e medo nyalo mar oganda jo Kenya bedo gi nyalo no mar chulo osuru. Wacho ni nitiere bende wach mar dwaro kawo gope e pinje maoko. Kata kamano wacho ni gope gintiere kuma kogik to koro ok nyal kaw gowi mohewo kanyo. Omiyo wacho ni ma e achiel kuom gino ma bende koro miyo koro osuru ma pacho ka kata budget ma pacho ka odhi malo nikech meto mar osuru ma bende koro idhi medi. Par ni omenda maromo siling trilion 2.9 igeno ni dhi yae osuru ma pacho kae. Waketo wang'wa kogik saa 8 kanyo gi nus odhi wuok e apise mag migawo mar omenda Milton kendo achiel kachiel odhi chomo od bura mamalo kama bende idhi some budget mar piny Kenya kendo iketo ayanga budget ni ne jopiny mondo mi ging'e ni to migawo ka migawo oyudo omenda marom nade. Migawo mar somo, migawo mar wechego mag pur, nitiere migawo mar thieth mopogore opogore. Par ni migawo mar somo be nitiere kod dwaro. Owacho kanyo gokinyi kane otwak gi jofwambo ni kit somo manyien mar CBC osemiyo migawo ni oywayo tiyo gomenda mathoth kaluwore ni nitiere dwaro bende mopogore opogore. Par ni nitiere nyaka kido manyien mar chiwo omenda mar HELB ne jogo mabende nitiere e kuonde mag tiegruok. Omiyo waketo wang'wa ang' wamiyo kupo mag wachni e seche ma bende koro ang' ne bed ni osesom budget ma pacho ka. Milton, ka intiere kod penjo. Wan kare, Lydia, erokamano ahinya kuom ripot ma jaber ma kamano kowuok e apisi mar migawo mar omenda. Wageno ni pod ibiro go tach kanyo mondo imiwa mathoth mabiro medo timore kochakore sani. Erokamano ahinya, Lydia Okeyo. Ka wadhi nyime bende en ni ka wadhi nyime kanyo e bere en ni chuno ni mondo wakaw yweyo matin nono. Kapok wadhi e yweyo, biro chuno ni mondo asome ote moko ma bende osechoponwa ka. Milton mos na thuon ka ji dhi kendo ka ji duogo okelonwa weche mamol mos sibuoche kanyamkago ka. Erokamano ahinya, mano Brian piny kaeto migago choponwa maler Ulanda, kaachiel gi mama na Aoko Buogo kaachiel gi jaoda Feni Miroyo. Kaeto bende machielo bende wacho ka ni aneni makare sana kod Mother Justin Adongo entiere Nyalenda Katuoro ka mano wacho ni luonge ni Tinga Oganyo. Mano Otis mar Tinga Oganyo Kanyamkago. Olwal Nyakwar Obuogo wacho ni Ramogi TV neno maler Ulanda kaeri, warito neno budget mondo mi osomnwa kod mama na Eunice Aoko kanyo. Erokamano ahinya. Budget ok odewo mwananchi man piny e ground. Finance bill biro hinyowa mokalo. Mano Alfayo Otieno. Kaeto Sharon, ng'ato wacho kanyo ni jorieko ng'eny, gin magiloso corruption. Mano Shelemia Jaludhe Dongo. Erokamano ahinya, nyakwar Ramogi. Wakaw yweyo matin, kik idhi mabor, pod wan gi mathoth ma pod waikonu e migago.